Ogi TV. Counties duto mapacho ka osechoko gope turi mamiyo omenda magiyudo oketie chenro makare. Maluwore kod report ma owuok kuom apis janon buge piny owacho Margaret Nyakango ma bende lero ni gope moko osedak kuom higni mathoth kapok ochul. E kaunti ma Siaya, gope mag mwandu kod tije ma osetim to pok ochul romo siling bilion 1.1. Osara ma pok ochul jotije en siling milion 209, ka gope mamoko ma pok ochul gin siling milion 70. Gope go duto ka oriw romo siling bilion 1.4. Mae en ataro mar chike matayo chudo mag omenda manochuogi e higa mar 2020 madwaro ni ka omenda nitie kendo oseor kwayo mar chudo makamago onego bed ni chulo gope go kapok ndalo 60 rumo. Thoth gope gin mag sekta mar gedo mar apeyni kod gedo mamoko e kaunti no, kaachiel kod tenders mag chiwo mwandu ne kaunti ma osechokore 2015 nyaka 2023. E kaunti ma Kisumu, chal mar kaka pesa otiyo nyiso gope mapok ochul maromo bilion 2.3. Kata kamano, nonro mar omenda yango ni gope mapok ochul romo siling bilion 2.74. Gino makelo chich mar pogruok mar siling milion 7.1. Bende Auditor General yango ni chenro mag chudo mane ochiw mondo mi otim negi nonro ne oweyo oko gope mag udi mag apise moko maromo siling milion 27.4. Ewi mano, nitie gope maromo siling bilion 1.4 mane owinjo bed ni chulo kapok okadho tarik 30 dwe mar 6, 2024. Ataro mar chike matayo omenda mag counties mane ochuogi 2015 manyiso ni gope owinjo bed ni omi pek kendo chul e samo winjore. E kaunti ma Homa Bay, nonro mar kaka omenda notiyo yango ni nitiere gope mapok ochul maromo milion 955 ka omenda gi omedre gi mane ok ochul 2027 nyaka 2023. E hiko omenda 2023-2024, gope mane ok ochul ne romo bilion 1.1. Gino makoro kelo kwan duto mag gope ma kaunti nigo nyaka bilion 2. Kata kamano, tend kaunti no ochulo milion 861 kama koro keto gope mapok ochul e siling bilion 1.19. Auditor General wacho ni gope ma odong' mapok ochul go odhi ataro mar chike matayo chudo mag gope madwaro mondo mi chul gope go e samo winjore. E kaunti ma Migori, gope mapok ochul romo siling bilion 1.7, ma bang' gope maromo siling milion 722 nochul. Kata obedo ni sama no winjo chulgi ne osekadho, gino ma Auditor General wacho ni odhi ataro mar chik madwaro mondo mi chul gope e sa mowinjore.